Machiegni janeno mar Lolwe TV kamoro amora mantiere machiegni chenro mar kuku mar wach, chenro mabende koro wamiyo anena gigo mabende timore kuonde mopogore opogore kendo walerogi kaka gintiere. Odiochieng' mano ma kawuono wang'iyo anena wechego mago moteno weche mag wuoth, sekta mar wuoth, ang'o mabende timore. Dwe mar 12 higa ka higa bedo ga achiel nade wuoth mathoth kendo masiche mag apaya. To kata kamano nitiere jogo mabende iseyo, jogo ng'ano iseyo koni tiseyo koni. Wadwaro ng'eyo ni to ere okenge mabende oseketi. Omiyo studio kae an gi wenda ariyo mabende adhi miyo thuolo mondo koro wach nying gi lemo mabende gintiere godo e sekta mago mag matatu kaachiel kod mago mag wuoth moloyo Kisumu County kaachiel kod Kenya mangima. Biro tayo cheno iluonga ni Jesse Omondi Lo Aron Otieno arwakine machiegni ahinya mosune beruru. Arwako e studio. Erokamano. Dave kachako gitung kocha cha introduction in nyingi to kod sector mabende koro intiere ka. Erokamano. An iluonga ni Shem Ochuodho. An chairman mar K2BU Sacco. And currently I'm also the chair mar Kisumu Bus Park. Kisumu Bus Park. Bus Park no te. Yes, Bus Park Management. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano, nyinga en James Ochieng' Omwa. An director mar Ugenya Line Services Company Limited. Kendo an jagoro riwruok mar weg matatu Kisumu County luongo ni Matatu Owners Association. Ne ogwala e kom moro ma luongo ni County Transport and Safety Committee ma bende an jakanyo matiyo kod migawo mar NTSA gi sirkal mamalo gi mar county e rango weche mag wuoth e county ma Kisumu. Kamano. Iwacho ni mano dhok achiel luongo ni usalama barabarani. Usalama barabarani. Wachaka nena kodi wach mar usalama barabarani chenro mabende nitie koro osidh machiegni. Ang'o mabende koro odhi ng'eyo ahinya e wach mar usalama barabarani? Warango kendo waneno ka jowa ma ringo e ndara kinde ka kinde wawito dhano e period manyo go higa ne wasewito dhano 341. Kono ni golo gudu na mate. Kendo waywak wan joma tatu ka jowa hinyore kendo wito ngimagi e ndara. Nyowa yudo program ma obedo supported gi European Union kokadho kuom sirkal mamalo kendo wawuok oko mar ng'iyo ni season wan go mar Christmas ni kod higni 3 mabiro wadwa temo kar nyalowa kwa wuoyo gi jowa mondo lal mar ngima e barabara odog piny. Wang'eyo ni gik mang'eny makelo lal mar ngima e ndara ma en samoro behavior mar ng'ato, samoro koso luwo chike, speed mamalo kod ting'o ji mang'eny mohingo kiwango ma mtoka kata pikipiki onego ting'. Magi mondo wawuoye kod jowa mondo mi gilok pachgi kod chunygi mondo ging'e ni ngima kodhi to dhi dichielo kochako duogo kendo. Mondo koro kik bed gi masiche moko mabende isiki neno. Kik wabed gi masiche ma isiki neno kinde ka kinde. Shem Ochuodho in jakom mar Kisumu Bus Park. Yes. Usalama mar Bus Park maru koro tenore kuom mar James Kene koso unere kaka in koro kaka iketo ni Bus Park sanity kata chenro makare bende nitiere. Erokamano. In a way wantie gi tudruok but nitiere pogruok mana matin nikech ng'eny gik ma watimo watimo gi the route ng'enyne watimo gi jogo ma ok ring oko but gi affect jok ma ringo oko in a way. Koro ng'enyne wan wadil gi jok mantiere ma ok ring oko kendo wang'iso gi yore mantie onego bed ni giluwo. Kamano. James, sane wachomo Christmas. Mikakati mane wabende kuseketo mar neno ni usalama barabarani ni kaachiel to kod bende kaka in jagoro mar Matatu Owners Association. Chenro mag mabende uketo mondo kik wane gima nuore higa ka higa. Accident kinde yudo ka kendo koro sako mabende koro donjne to kod yo gik moko bende opogore. Ang'o mabende udwaro timo sani mar neno ni accident ok omedore this year? Wawuoyo kod jowa kinde ka kinde. To ofis mar Shem en ofis ma watiyogo mang'eny nikech ka gechewa oko kodonjo e Bus Park to giyudo jok ma savogi e Bus Park kanyo. Kendo winjruok gi riwruok mar joma tiyo e Bus Park miyo tij matatu bedo mayot. Ung'eyo ni joma tiyo e Bus Park gin ema gikwongo gitiyo, gin ema gin e chakruok mar safar mar matatu. Yani gin ema giketo jowuoth e matatu. Koro nyaka wabed kodgi gi tudruok mar kinde ka kinde
kod romo mang'eyo ni Shem luongo buche kinde ka kinde, to buche ma wantie bende wa entertain kaka Shem bende en jagoro matin. Yes. Jakom matin mar riwruok mar weg matatu. Tiende wa joma tiyo matatu e bus park gi bende wan bende weg matatu go. Wan e matatu. Koro waromo makata riwruok mar weg matatu waromo kinde ka kinde mondo wang'isa kos gik monego bende gitimo manyalo miyo walure kod chike ma ok nyal kelonwa lal e ohala kata lal mar ngima. Ing'eyo ni chike no oketi gi NTSA maka sako moro joge otho. Tiyudo ka sako mangima idonjone, sako mangima inyalo chungo kata geche gi inyalo chungo ma ok nyal tiyo. Omiyo noket gimoro ni self regulations kata self governance. Ma jakom mar sako ka sako nyaka rang ni chike miwacho mag barabara odonjore maber kode. Kendo wan gi sako somo waseng'eyo maber ma rekod mag gi mag ajali ni piny kabisa, kendo rekod mag gi mag compliance bende ni malo kabisa. E kinde machien ka nyawaneno ka NTSA nyowuok oko ka girango sani ung'eyo ni NTSA digitalized. Kendo gik sako mang'eny gin gik manie digital. Ma NTSA nyalo yawa sako kama kaka ko yawo KTBU. To neno geche mag KTBU go te. Oneno te system. Oneno drivers go te. Magik gi oserumo gi magik gi pod dhi mbele. Nyo NTSA nyo wacho ne geche ma gik sakos magik gi oserumo mang'eny moko nyo gichungo. Moko sane gimiyo ndalo. Omiyo watemo kwayo joma mondo oluwre kod chike gibed compliant mondo mi tich obed mayot, kech ka wakawo drepe ma oseng'eyo chike ma obedo approved gi NTSA ma sako omiyo badge mago joma ong'eyo ni luwore gi chike mag barabara. To sama wakawo drepe ma ok ong'eyo chike mag barabara magina ng'ata mokonyo pok omi kata klas moyiene riembo matatu mage manyalo medo ajali. Omiyo wageno ni jomatatu duto gi sakos te gi joma tiyo nyaka bus park wadhi temo ni wang'ni kik wawiti e ngima kata mar ng'ata achiel. Chike gi mago mabende oketo mana pano rewo nyaka mago sani ji dhi bedo wuoth mang'eny. Nitie joma dhi wuok gwenge mopogore opogore, ting'e ni dhano dhi bedo ka travel mang'eny. Ma samoro bende nitiere gik ma bende useketo gi e sani. Chike moko ni choketi motudore gi mag wuoth mag COVID-19. To ma samoro iyudo ni ndalo Christmas ka ji ng'eny, samoro jo matatu kata joma bende tiyo gi matatu temo mondo koro keth chike gi. Bende udhi ashwaji bende kata assurance maru mar neno ni chike ma COVID kalu e seche ma bende jowuoth pod ng'eny. Erokamano. Adona go erokamano ne jakom Shem. Yes. Nikech chike to onge ma bus park loso kata ma joma matatu loso. Chike gi miyo wa kod Ministry of Health ema nyokelo chike mag protocol. Yes. Gima miyo akona jakom Shem erokamano, ing'eyo ni en mo otudre gi joma tiyo matatu gi manie bus park. To seluongo buche kendo setemo loso gi joge kinde ka kinde. Seche moko ka monde bus park adoka Shem wuon wuotho nyaka e parking bay ka parking bay morang ni jogi bende gi pilogo ma jowuoth dugo ka pok odonje gari. Gari ni be joga bende oso mask te. Kendo tije osemiyo tich obedo mamayot kaka weg matatu. Ni oluongo nyaka county commissioner, county commander obedo piny gi joma tiyo bus park mage mi chikegi. Koro gari ka wuok e bus park to no oseng'ise chikegi, kisimo bus park ema ka chikegi ema chako lu. Tich koro bedo no mayot kech wang'eyo ni jowa kamoro amora ma gibiro dhiye gibiro luwo chikegi. Shem, in bende kaka koro mano tich ma bende koro itimo. Challenges mag bende samoro ineno ka dhi bedo matek kata seche ma utemo enforce kata tiyo gi law enforcers mondo mi chike mag COVID gi oketi. Bende nitiere achiel nade muneno kosen yo jopiny bende chiwo gi weg matatu bende luwo chike gi kaka dwarore. Mokwongo we are go erokamano ne the county government of Kisumu ma otelnegi gire Professor Peter Nyong'o to gi our commissioner Madam Josephine Ouko being jokombe mar COVID of the county. Wasebedo gi tich mayot. We've been communicating almost daily on gik mantiere, but kuonde ma ji ntie gi challenges ntie. Yes. But adwa go erokamano, gimomiyo ago erokamano the governor. One of the things one of the areas ma miyowa record a number of accidents mang'eny gin kuonde ma jowuoth wuothe gi kaka japiko nyalo ringo. Kisumo nye waneno kosemeka step moseloso kuonde ma yawa nyalo wuothe ma ok giriwore gi mtoke ndara. And I want to thank them for that. Yes. However, ntie chike matindo tindo ma pod nitie ma bende wanyalo ywak ni mondo giketi. In way anyalo wacho ni askaris ma county ma Kisumu to needs to
pull up their socks. Yes. Or so far as we requested and we discussed with the county, so far pokwaneno ka askaris gitimo gima chik wacho ni onego beni gitimo, because wang'e ni onego beni at times wanyalo bedo gi accidents moko kalure mana gi kitwa. Yudo ni ji dwa beta ni ginendara, ji dwa beta ni gikie gik moko, but the law enforcers part especially mar askaris. Yes. On the other part mar police, benetia a bit of challenges, but we are able to reduce gik mang'eny because of the good relationship mosebedo kindwa gi the county commandant and the regional traffic officer. Wadhi anena wach no ko wadhi anena ywe matin mondo dugo mula anena wach no relationship mar gobila to kod gik mabende koro sani udwani mondo koro piny wacho ket. Wadhi yweyo matin en chenro mar kuku mar wach wang'iyo wach mar ber kata yore go mabende bene luwo mondo kedi to kod wach mar masiche mag apaya manyaka ge sani osebedo koro katheka ahinya moloyo to kinde ni mabende wadonje dwe mar 12 ji wuotho kon gi koni ya studio ane gi James Ochieng Mwa mano jagoro mar Matatu Owners Association e Kisumu County. Shemo Chuodho bende jakom mar Kisumu Bus Park bende entiere e kind Matatu Owners Association kanyo. Bang' thuolo chok waduogo kendo e chenro ne dhi nyime. Bachiegni kendo chenro en kuku mar wach ponono ni kokiyao tipo mari an kaito kod welo e studio mang'iyo weche go mag wuoth gin jotelo e county level ka achiel to kod kata Kenya bende ma wan godo kayo mi wang'iyo anena ni tang'o maber ere okenge moseketi wachomo Christmas mondo kik ngima dhano sik bedo kalal ka kusebedo kalal e kinde mokadho. An gi James Ochieng Mwa ka achiel kod Shemo Chuodho mago duto mag jotelo ma bende koro nitiere sekta mar wuoth. Kane pod wadhi e yweyo ne wadaro ng'iyo wach relationship between obila ka achiel to kod wege matatu maringe ndara weche mago mag wuoth. Shemine mane adwani mondo walera nena kanyo relationship maru chalo nade kata kuwinjo feedback kuom jogo ma bende riembo jogo manie kor yo ang'o gine ma samoro ok dhi kare. Erokamano. Yes. Awacho kang'eyo nikech an jalno mosebet e ndara ni relationship mantie kindwa gi obila sani. Yes. So far osebet maber kalure gi jotelo mantie sector noero. With challenges, yes, nitiere achiel moko ma bende nitiere side mar jomatatu mwanyalo yo. Ma jomatatu ema wacho ni ketho chikni. Ma jomatatu. Mano tuko bilo gine to wacho ni wayie waketho walose kamae. Kamano. Tere kako nyalo loso mano bende mondo kik chak nore kendo nikech samoro bila nyalo wacho ni jomatatu gi ochecho. Loso gik mantiere one believe in dialogue and especially as Matatu people. We are in business and so onge ng'at ma paro ni mondo nyon tiendo wadgi, but wadwaro gande wasega bet ka bedo gi a number of discussions with the police and with the county government. Yes. Mondo mi chike mantie wati godo mondo gi benefit the sector. Sector mar matatu ni is one of the sector ma changia economy maduong'ie e Kenya kae. Gi jok ma ondiko directly kata jok ma mondiko ma indirectly, be it pump attendants, be it garages, be it a number of things. So we are trying whatever mondo harmonize gik moko with the just to understand ng'ato mondo ng'e gimonego benoti. Jopiny oluoro ga joma bende utiyo ga e sector no ma samoro konyo ji gi kelo jowuoth iluongo ni manamba. Samoro wacho ni gin joma rori, gin joma timbe gi moko. Ang'o ma bende timore to bende ni usewinjo ripode gi jopiny ywako ni mane mini roko ge ahinya. Adwa wacho koso mane kata dichen. Adwa wacho ni era ma wantie ni ok apani nitie manamba. Era ma wantie ni there is an act man serikal ogolo. Yes, apani ndizia. No, it's an act ma ose from watiyo gi 2010 constitution. Yes. Yore mag matatu. Matatu gi gintiere under SACCOs and companies. So wadwaro kendo mano be momiyo wachope level ma wantiere kae. Wawacho ni weche mar manamba cha norum. Wantiere gi
jogo ma ondik with the SACCOs and companies. Mama this stage ke tema ki lori pikipiki di yuai gi bag ni wadhi kane mago gin jogo ondik gi SACCO. Actually, inyalo wacho mano. Yes. At the bus park, the challenges ma waneno mamoko wanyalo wacho are part of gik ma police onego bene timo. Yes. Mano to that one now I would say without luoro gimora mora. Because bus park ma Kisumu is one bus park ma waloso ne kila ng'ato e riwruok mar bus park as per committee waloso ne kila ng'ato badge ka badge ID ma onego beni produce your ID. Ni wacho na tie Mi wacho ni atiyo e Molo Line, atiyo e route mar Kericho, atiyo kama bire ni ana adhi Bondo Usenge, atiyo Bondo Usenge, atiyo kama. And again, the government itself, there is an act ma oyiero ni onego beni nitie SACCOs and companies. These SACCOs and companies, for you to tiyo kanyo, onego beni gimi card ma itiyo godo kanyo, machalo as an employee margi. Yeah, but a number of cases mwayudo kidhi ng'iyo gima kamano iyudo ni en ng'ama fuya en ng'ama fuya donja ma be kidhi penjo ni ma be ng'ato tiwacho ni kiari no wasetemo kaka jogo mantie bus park mondo wa reduce that. We've written a number of letters mondo wawuo godo gi county commander mondo wanyise gik monego bene gitimo kanyo, and even the county government of Kisumu. Kisumu bus park en achiel kuom bus parks ma nyocha bernde kendo ne ber kabisa. But sani case ma wayudore en ni wayudore wantiere gi jogo ma iluongo ni chokora. Koro gin kijende ma bende dongo to gidongo iye kanyo gidak mana street to karo museche moko to gin kodwa stage ka. You see ng'at manyalo konyowa e case no maber en the county government. Mondo mi okawnwa jogi. We did a letter for them mondo gigolnwa jogi ka mondo giket kama chiel mondo wayud kwe mantie. Nikech a number of cases actually ok tim gi jok matiyo rude, itimo gi jogi. Nani James. Yes. Wongi anena ero shemo selero no kanyo wongi anena wach mar COVID-19 measures ma bende koro no ketika ntiere pod joma ko bende koro pod tingo ji geche kaneno kama kontiere full geche ntimo tingo ji full ang'o matimore no we chike go koso ni jomoko ma bende koro ok lu chike go iro ka geche madhi mabor kaka Migori gene ma pod timo lore gi chike makamagi. Mae kama ko iwinjo kwa ywage usalama barabarani. Yes. En attitude change mag jowa. Seche moko adonje geche go kata kaka berial bende. To ng'eny joma samoro kata tiyo matatu go ng'eny gi samoro kong'eya. Samoro kong'eyo shenga samoro wakoro watudre ng'eny watudre gi weg SACCOs gi jotelo kata gi weg mtokni. Koro samoro joma kawo driver samoro kia. Kata wan be samoro waneno ma leta ahinya. Watemo enforce chikegi to watemo mondo jowa mondo understand ni gimomiyo oket capacity mar 60% mondo miyo ket nafas e kindi kod ng'ama ni bathi kaka koro pango e studio kani ma muya mawuok kuoma ok nyal chopo kuom shem muya mawuok e dhoga ok nyal chopo kuoma. To jowuoth bende nyaka ng'e ni tuo ni en tuo manitie. Ka giwuok e bus park iyudo ka shemo keto ipango gi capacity. Ka sama gari osewuok e bus park mokadho oko gari chako kwanyo ji nafas moweka ichako pangie ji. Watemo kwaro jowane giwe mano. Kiyudo kata moro jawuoth wuona makwero jawuoth wadgi ni kidwa mi bete kendi to dhi nyiew mari. Kata nose wachana kamano mana konyo jowadwa jowuoth ka ok wang'iyo ni gini chike oket mondo konywa. To wabro bet nwatemo gik moko makelo nwa hinyruok. Kata seche mang'eny kinde ka pod weche corona gi pok obiro. Msip mitweyo makonyo ng'ato mondo kik oyud hinyruok ka mtoka kata ogo emergency. Msip ni jawagi tweyo na police. Ni karau wako mbele funga mishipi. Sani koro karau wako mbele weka mask. Mask ng'ato rwako mana nikech police ni mbele. Okogengo corona. Koro ka kwa loko kitwa gi timbe wako di chunywa e chike ma sirkal miyo manyalo kelonwa ritruok e tuoche mag corona gi to wabro hinyore. Kanya medo kwayo jowa sana jowuoth kech pok aneno jatij gari mago abiria gi thuon de ka ok donjo nafas modong ta tawoyi. En mondo jo law kamoro. Jowa wuok e safar ka sagi mar chopo serom. Odwa no chopa aero odonge dakika 3. Koro kata mtoka mikete ba obro koni me kata ba obro tim nade. Koro jatij gari be samoro kuchunya gombo pesa moro mokadho
mo pangi seji ma shemo miecha wach pesa mokadho no gari iyudo ka fare koro no med nyaka ne ket chike gi ma en challenge ma bende nokala ng'omiyo mane bende timore ka en kar 300 to koro en 500 gi sani mtokni gi nyoket ni tingo 60% kama to kama tingo ji 14 oduoke ni tingo 800 koro kombe auchiel ni mtoka kama rengo nono en asara kuom wuon mtoka kech nengo fuel okodok piny nengo tiel okodok piny nengo oil man service okodok piny koro nyaka wakosia gini koro kombe auchiel ka kane gin 300 wa divide by kombe 8 ka koro ng'ama nyochulo 300 wabro kwane medwa 200 moro bed 500 koro mae masa moro kelo late ne jawuoth nyawa nyan mana gi 300 kende kosechulo pesa males tama dhi bet kinde kondakta mondo oyud pesa mar fuel ema dhi kelo capacity to geche mopong' ma bende koro ni full ma onge kom seat modong' ikwayo gi pesa mang'eny na manyo tan sure ni onge abiria manyalo yie chulo nengo mokadho manochulo chien to gibete gari obete seats jowuoth ng'e pesa mane gichulo jowuoth ng'e ratiro magi gine masa mar ka giketo kondakta mar gari gikwayo ni ng'at na ng'ada mara machon cha aonge problem kati keto ng'ato buta ka koro kondakta be bedo time to koni do chano jikulo 300 mondo kete ng'ato bedi je dek ka sema watimo gi kare kodonge dakika ariyo etigi kamera ni watimo gi kwayo mari mabende gibinya wach kod gibinyalo nyiso japiny ma en jawuoth weg sako to kod weg geche chike mago mondo bende koro giluwo mondo kik wadonjre midhiero gi piny owacho. Erokamano. Apa ni sani midhiero ma wantie maduong' en wach ma wan godo mar COVID-19. Yes. I could see ni iwacho ni by wantie gi surge in Kisumu. Tiende ni tuo ni dhi medore up to around June 2021, July around there. Odhi idho malo. Koro kwayo na en ni mondo wan duto wakaw responsibility kaka marwa bed jawuoth ibed ng'ano matiyo e bus park ibed ng'ata mondik kata ng'ata ma is a Kenyan modak Kisumu ka sani wan gi luoro kabisa to koro kwayowa en ni kata yawa mawuok oko dala mar Nairobi mabro biro for Christmas what treat ji te kaka suspect kik wawach ni onyango marwa nyi wawuoyo ge simu and so onyango is well kata kobiro we treat kila ng'ato as a suspect tuoni mondo wante waritre warit wach mar tuo mar COVID. James in bede kamera madiere ne mane bende wach goro wach ni mano mogige kwayo mero bende wach madawachi ni jowa nyaka yie ni tuo mar corona nitie Christmas bende osechopo to ne jothurwa be wang'e ni Christmas mwadhi beto kuma liche inya onge nikech skunde wa no lor du mar adek ma joma ni skunde sane manyo nyalo move mang'eny ginde mana jo form 4 jo class 8 gi jo class 4 wang'e ni movement madhi bedo mang'eny onge chike ma corona pod nitie curfew ka bende nitie magari marengo tok saa 3 otieno kata saa 4 bende bedo maonge amedo mana jiwo jowa ni kikwa wuondre ni kaka jakomishamo sawacho ni jomoke manyalo bedo kod tuo wan tuo kanyal makowa wang'e ni tuo nitie kendo bedo jomotang mar ariyo wakwayo joma nyalo konyowa kaka Kibos Sugar no sekonyo e bus park kano kelonwa liter 4,000 mag sanitizers mag logo kano miyo shem no chope gechewa kanyo no chopo ne jowuoth matiyo gi matatu e bus park kanyo amedo kwayo donors mantie gimed mana chiun kod jo hal ke ching'eni transport industry e kama jirome mang'eny bus park ma Kisumu aparo ni register ji mokadho 100,000 per day makadho madhi wuoth gi madonjo gi matiyo koro kanyo mondo gi sense gi ne support manitie gi kongre kodwa mondo mi jowa obed gi kwe e wuoth kendo ajali gi tuo mar corona kik medre nikech bus park ma watiyogo. Erokamano ahinya mane winjo kowuok kuom jotelo ok en chenro ma bende koro kelo ni jotelo gi jolony bende ma ka giloso to giloso e lo ji mathoth ahinya ma bende koro kata wach gi ma bende koro wache negi bende negi teko ahinya wan kanyo to kod James Ochieng' Mwa ma en jagoro mar Matatu Owners Association kata weg Matatu Kisumu County jakom mar bus park Kisumu Shem Ochuodho bende ne jatelo achiel kuom jotelo bende e Matatu Owners Association kanye ma bende wan godo studio kana wang'iyo ni to ang'o ma dang' watim mondo waber godo wach mano mar wuoth kik ywaruok bedi kinde duto kik masira bedi seche ma bende wachamo Christmas ma wuoth dhi bedo mang'eny ema bende koro nwawacho e chenro ni mar kuku mar wach achope giko mar chenro ne kendo aduoko erokamano ahinya kuom kete e Lolwe TV jogo ma bende koro noket nyaka wachope giko masani mane tae chenro luonga ni Jesse Omondi Elo Haron Otieno riti masani kendo ibed gotieno maber.